ngano chenro sa nitie kone wacho ni Kisumu County okti nikech ang'o omenda onge koso management mag omenda miore county gi ema onge kin gik mamoko kendo mantiere ang'ene county ma Siaya kuom ranyisi kama iwuoke alwora ma Rarieda ineno weche mag apeni uyoma kanyo kaka gintiere excuses mosemiyi kinde mokalo magi part of them koso nyabedo ni range na ng'eni kiwacho uyoma kama e Nyabera kacha to nitie ndara moro mawuok Nyabera kadhi nyaka Luanda Kotieno. Ndara ni rach sinyawuoya. Ok en ndara ma kata kiluwe. Tasegaga mbaka gi mjumbe marwa osiepna daktari senior council Otiende Amol. Tieno nyisa ni Kevin ndara ni kawa lose. Tieni pesa te mag CDF mag Rarieda te dhi lale ndara ni. Wan gima na nyiso mheshimiwa anto karakoro planning ni mheshimiwa kata mna upgrading of ndara kende okikonye jogi nikech kata jok malao meli madhi Mbita gikalo ka gia nyaka Kisumu ka gia Seme ka gia nyaka Busia joma dwa dhi Mbita ma ok dwa luoro Ahero all the way to Homa Bay nyaka gikal through gate marwa to kanye kama ndara no nitie. Koro you imagine revenue ma county nyalo yudo kata ka giketo toll line nikech nitie toll line kidhi Bondo Missouri route to nitiere kuonde ma jo kanjo ma Siaya county okete toll ma kokichulo tiwayo tigori piny koro yere iketo toll nikech en toll ne waromo kod nyaka beta koro imagine nito ndara ni kolos revenue marom nade mako ket toll ni nikech en toll to county nyalo yudo omiyo weche mag planning gin gik ma wanyalo kwayo jogo motelonwa ni mondo waketre uru e tie japiny kama japiny nitie to kiwacho weche mag health and all those things ng'eni sama iketo osiptal kata kamoro nyaka bedni there is a history momiyo iketo gino kanyo samoro demand mar services mag health ne ng'eny to ne onge osiptal koro ket osiptal kanyo to pok wang'iyo gima waluongo ni funds following functions cha wapene to sama koro seketo osiptal e kor gweng' kacha ang'ono momi ikete to services maromo nadi manyalo ma jopiny gi ne dwaro kata dwaro mondo kete osiptal no nikech ing'eni Cleophas osiptal nyalo bet e kor gweng' to services mimiyo jopiny ok gin gik ma jopiny dwaro samoro bende services ma jopiny dwaro ok gin ma osiptal no chiwo be daktari moripo bedni nitiere kaluwore gi uptake mar services go bende daktari onge omiyo magi gin gik ma japiny nyalo konyre gi sirikal through gima waluongo ni planning process cha to planning process ka ok ti to japiny oripo bedno ng'eyo nonyalo su sirikal onyalo tero sirikal e doho mondo duok penjo ni ang'ono momiyo wan gi siptal e kor gweng' ka to daktari onge yath onge ere kaka wanyalo konyre. Erokamano nyaka bino Osido achik mana kodi kanyo bende kimiya wach mari mogik chenro gi duto nitiere governors mondo no ka gidhi yudo green light mondo mi pesa ni ochopnegi geno mag jopiny obed kanye to ote mari ne governors ahinya mekwa makaluo mondo wanene dongruok wane devolution gi wengewa ka wadonjo Nyanza to no devolution e adieri ka nitiere telo wach mari mogik governors wakwayo ni mondo ukonyre gi jopiny mondo marginalization kwedruok ma waseneno kaka jo oganda makaluo e higni mokalo go mondo watigi devolution mondo wa address gi beduru gi thuolo mondo winj jopiny uriwre paro mondo wane ka tich mar devolution ni tiyo nwa to ka en governor mar first term ting'eni ka kitiyo maber ne jopiny e kaka gidhi mor kodi kendo gidhi miyo opportunity mar mondo oyieri e term machielo to kitiyo marach to wadhi mosi mwanyisi ni bye bye erokamano ahinya nitie kaunti moro mang'eni iwacho ni onge logo dere logo de chiel Brenda wach mari mogik